Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi koro wadwa go mbaka gi wendwa modhial ma en Willis Otieno ma en okil kendo en jalup jatend Safina Party. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Lawi no moko aneno kondak ni bang' Nyasaye to in iluoro mana Aluoro mana Gen Z. Gen Z. Ang'o miluoro Gen Z? Ing'e ni Gen Z sani rieyo piny. To girieyo piny kochakre malo nyaka piny kae. Ma nyiso ni Kenya ka ok bi bedo kaka ne en ga pile cha. Nikech sani jopiny oyudo duondgi to kendo jopiny wuoyo motegno. To kok iwinjo duond jopiny to weche ok dhi maber. Ineno kata gima kaka ne gichako wuodhgi ni. Ne gichako ni reject finance bill. Ruto okelo ni amend. Wacho ni reject, o reject. Giwacho ni Kome must go, Kome no go. Giwacho ni dissolve parliament, don't reshuffle. Cabinet. Cabinet odhi. Sani be giwacho ni Ruto must go. Ang' ochom mana wuok. An be koro aluor kapo ni giwacho ni Willis must go. Koro nyaka aluor gi aluora kapod piny chon. To ma be kama adwa napenjie. Koro mbaka ma jo nyithindo masani koro wacho ni Ruto must go ni. Inyalo time nang'o? Katiba ok oneno chik moro amora ma koko nyalo miyo ng'ato wuog. Katiba wuoyo mana ka jatuo ka jatend piny Kenya tuo mok nyal tiyo kata ka sirikal owacho ni ok otiyo maber kata oketho katiba oketho chik eka owuok. Mar ng'anyo ni to mane? Ing'eyo ni gima duong' monego wachak godo en ni waelewa ni piny chal ga nade. Piny ng'ama duong' maduong' en japiny ma en oganda duto. Kasto namba ariyo en koro piny miluongo ni Kenya. Kasto jo Kenya, kaka giseloso Kenya ni, to giloso gima iluongo ni katiba. Koro e hierarchy ka, japiny ni malo, Kenya luwe, kasto katiba, kasto chike moko go. Ma kata koro rais, wabunge, governors, gin gibiro piny ka. Ng'ama duong' en japiny. To mondo ibed ni oyieri kaka jatelo mar piny, onego bed ni in jatelo matiyo ne jogi. Mano e gimomiyo ibetne. Kata chik molos Kenya ka, en chik monego bed ni chik matiyo ne jopinygi. Koro japiny ema supreme, en ema oduong' malo gigi te. Koro ka japiny sani osewacho ni gin gidwaro lokruok, gineno ni kaka piny dhi ok morgi. Nyaka imany yo machielo minya neno ni japiny obet gi jatelo manya timo gima odwarono. Nikech Ruto to king'iyo mos, gik duto ma jogi osenyise notim, osetimo. Odong' mana achiel kende. Oseriembo Kome, osegolo cabinet, ose reject finance bill, to pod giwacho ni nyaka o reject, nyaka owuogi. Manyiso ni kata en bende nyaka koro sani obed ogo machemo obed mos. Owach ni ooyo, an an jatiju. Chal ma paro kaka dwa riembo sirikal opogore kaka udware. Awenu gini mondo uyier ng'at machielo. To awacho kamae nikech en niya, jomoko wacho ni kapo ni Ruto owuok to ni Gachagua dhi bedo president, akia ni Wetangula. Ah, gima timore sani en ji ori system mantie in place ni te. Ruto wuok to wuok. Wetangula wuok gi wajumbe ge go te. To jopiny dok timo yiero manyien. Nikech gima nyaka wang'e, onge ng'at achiel minya siemo e Kenya ka gi sani manyalo wacho ni an ema jogi winja. Ni an ema anyalo dhi e room ba wuo gi jogi, jogi winja. Onge. Ma kata baba notemo wacho ni wadhi wawuo gi Ruto. To jopiny kaka no respond, kata sani ineno news kaka joma ne nitie ng'anyo moko Kisumu Kaluo kaka wuoyo. Wacho ni baba ma to en ma ng'ama ok iwuogo. Wan wadwa mana ng'ani owuogi. Koro kuma ochope ni en gima Ruto onego orang ni ong'i ogo machemo to penjre ni Kenya gi an ng'ama duong'. To koneno ni Kenya duong' moloye, koneno ni en adier ni Kenya duong' moloye, onego otim gima dhi ngere wacho ni the best interest mar Kenya. Gima ber manya konyo pinyni. Gima nya konyo pinyni en manyo yo ma joma nie ndaragi, lit ma jopiny winjo ni, migi nafas mondo gidhi giyier ng'at ma giparo ni nyalo tiyo negi piny kaka dwarore ni. Nikech kapo ni giseyiero ng'ano, to gin bende gibiro dok e udi. Gimi ng'ano nafas. To kawacho ni kata ka Ruto oweyo, ok onyiso ok onyiso ni ok onyal chung'. Kata en bende onyalo dok kochung'. Gima duong' en ni inya golo teko kuom jopiny nade? Imi jotendgi mondo otim gini on their behalf. To gi sani ok ane yo moro amora minya tim godo gini. Ni mano pok notimore pacho ka. Ma koro ni jatend piny ogwe tawo. To ogwe tawo seche mogwe tawo no to ng'ama nie iye kanyo ma pod mako piny mokwongo, makuro piny kapok yiero no pok ochopo. Mar ariyo bende IEBC pod onge gi commissioners. Dwaro mar ojende gi bende en gima nyalo timore adier? Nyalo timore. Ing'eyo ni nachako gi hierarchy. Kachako ni japiny ema duong'. Ji gi te tiyo mondo timiza dwach japinyni. Koro gima nawacho en niya, Maendi en gima iluongo ni gima pok none. To ka nitie gimoro ma pok none, ok inyal rango kaka usebedo kudak ga, kaka usebedo kutayo piny mondo udil gi gima pok nonega ni. Maendi en unique. En gima nyien En gima ma ji te nyien. neno. En gima ji te neno, Ji te en gima hango nyien. nene. Ji te hango nene gi sani. Pok nobedo ga. Koro sama pok nobedo ga ni koro kudwa mondo une udogi, uteme dok kaka ne udak ga chon. Rang yo minya tiek godo gini mapiyo. Mok ohinyre. Tiwacho ni kata IEBC onge to ng'ama bo tayo piny sama jogi owuok ni. Ing'e ni kingirango kata sirikal ma Kenya kaendi ni, wantie gi judiciary ma obedo manned. Wantie gi civil service mobedo manned gi ji. Wantiere gi security agencies, wan gi police, wan gi jolweny mobedo manned. Institutions gi pod bro mana bedo. Ok onyiso ni institutions gi bende ji te matiyo kuondego bro resign. Pod gibro mana bedo medo bete to gitimo tijegigo. Kata mana IEBC miwacho ni sani mawuoyo kodi, IEBC nigi 290 constituency coordinators e constituency ka constituency matiyo pile kendo pesa imiyoga IEBC allocation imiyogi higa ka higa. Kata higa ni osemigi allocation margi karibu mana bilion 6 ma gidhi tiyo godo e tayo weche ma gitimo gago. Manyiso ni institutions gi pod nyalo timo gik ma gitimo gaga. Gima pod waonge godo ma ng'ato nyalo wacho ni waonge commissioners. Commissioners gin dhano abiriyo kende. Sani adwa medgi apana ochiko. Sani gin Gin dwa medgi, ne gin abiriyo dwa medgi ochiko. To commissioners gi ok ema timga yiero. Yiero iyudo ka koro ng'ama en returning officer ma Rangwe ema dhiga timo yiero no. Ng'at ma dhiga kwano ema returning officer no gi joge. To be sama itimo yiero no, temporary staff gi hire POs gi assistant POs gi clerks be hire mana seche go titimo gino. To magi nyalo timre. Nyocha kaendi week mokalo ni, jo IEBC ne timo yiero maduong' kabisa e gwenge mag joma pidho chae. Kericho ka ne nitie, Bomet, Nandi, Kiambu ka, Murang'a, Meru, pinje kuonde ma ji opidhe chae. Nitimo yiero mag director nyaka Kisii gi Nyamira gini kucho. Yiero mag directors mag KTDA. To notim yiero no gi IEBC bolandi jomo ginene. Kata wan okinde higani dwe mar 3 nwatimo yiero mar officials magwa kaka okinde. To IEBC ni ema notime. Faith ma nyaluo Nyaimbo ma sani ochung' motegno gi vijande ma polise sandogi. Noyiere yiero no otiyo. Koro ng'ato kik wach ni ka commissioners onge to yiero ok nyal tim Kenya ka. To chik wacho ni jakom mar IEBC ema wacho ni ema koro yier en ng'ama jakom no ema pod onge. Emomiyo awacho, emomiyo awacho niya, wanyalo keto ni watiek nikech IEBC Act noselos, nosekadhi. Inyalo yier jogo mapiyo. To kata kapo ni ok oyiergi mapiyo, nitie gimiwacho ni tek ni gimoro otimore mane pok nogen ga ni nyalo timre. Ok koro wach ni gima onya timo onge. Kenya nyaka bed ka. Kenya nyaka pod dhi mbele. Kenya ok nyal chung' nikech chairman mar IEBC onge. Gimomiyo wach ni go chuny ji kibaji. Koro chairman ema onge, to kare ng'ama biro wacho ni jatend piny Kenya en ng'a? Ema koni niya, extraneous fact circumstances mwayudore ni, ka IEBC otimo yiero gigo, kata mana Chief Justice kata Supreme Court, ka jogo osetimo yiero, to ginya tero results gi ne Supreme Court. Nikech doho maduong' kabisa Kenya kata en Supreme Court. Ni wan wasetimo yiero marwa, to magi e results. To Supreme Court endorse. Piny ka piny Egypt, ndalo mane gitimo yiero bang' golo, mane ogol Mubarak. Supreme Court ema ne bet piny kosetim yiero, to endorse ni results mane olandgi, wa endorse gi ng'ani ema oyombo. Machano ndalo cha Morsi ema noyombo. Koro mago gik minyalo tim mondo piny kik kethre. Koro kik wabed ni waparo ni ka waonge chairman mar IEBC, to ni jo Kenya ok nyal yudo duoko mag yiero. Pod ginyalo yudo nikech wan gi institutions gi ma pod nyalo tiyo. Ok gima go ji chuny ji kibaji ni kata katiba ok oyango wuok mar ker nikech ng'anyo. To kata bed ni katiba owacho namba mar 144 nyaka 146 kanyo. Wacho ni jatend piny nyalo wuok. Kendo wacho ni a an to koro gini oinga. Ma dho ngere luongo ni o resign. To ko resign to jalupne ema koro bedo jatelo. To ka jalupne ok nyal bedo jatelo, speaker ma Wetangula ema koro mako telo gi ndalo 60 to luongo yiero. Onge kama one miwacho ma koro iwacho ni owuok gi joge go te nyaka speaker go te nikech ng'ama dhi bedo e diere ka. Koro ing'e ni kumisomonano, Mago ne gin provisions mondiki ndalo kwe. On a normal day, ka ngima chal kaka ne en ga pile cha. Sani wantiere ndalo mok chalre. Ma ndalo ma piny olokore. Dine bed ni ok en ni ng'anyo, aneno tich otamo jatend piny or kata wach moro momake mare owuon to onyalo resign to itimo kaka ondik e katiba no. Maendi to en resignation ma nyalo mana timore kaluwore gi ng'anyo ma jopiny osebedo godo. Nikech gima nyaka koni kendo, ing'e ni katiba achiel miwacho ni, wacho ni jo Kenya, article 1, namba 1, wacho ni jo Kenya e jok ma nigi teko mar piny. To teko mar pinyni, ginyalo tiyo kode gin giwegi, kata ka gitiyo gi jok ma giyiero e uchaguzi. Koro Ruto ero noyieri e uchaguzi. Sani gima timre ni jo Kenya okawo teko no giduoko e lwetgi. Gitiyo kodgi gin giwegi. Koro sovereignty ni e lwet japiny. Otiyo kode en owegi. Emomiyo piny sani ok dhi mbele. Koro an gima propose en ni yo mane minyalo duok godo japiny ni mondo o donate, oduok teko ne ng'at moyiero. Nikech kaka odhi ma japiny time en owuon ng'at achiel achiel kila ng'ato nigi sovereignty mare e lwete ni. To piny ok nyal dhi mbele. Nikech sani Kenya kae ni sirikal ma Kenya e pap. To piny ema wacho to Ruto timo. Riemb ng'ani tich, iriembe. Gol cabinet, igolo. Reject finance bill, i reject. Ok unyal bende bedo ni king'iyo gi koro ndalo mang'eny kata 1 year, 2 years, 3 years kata 5 years ni piny iyango mana e pap kamano. Onego bed ni jopiny gi yiero jomoko madhi bet ma tayo weche to duoko negi ni bo watimo kaka udwaro no ni wayie ni kata ma lok kama oket kamaendi. Kanye gima nawacho ni kanye kuma sani koro bed ni pachwa chako rango. To koro direct sovereignty ni ema nyalo dhiro mondo Ruto ogwe tawo. Owach ni anto ma Kenya duong' moinga. Kenya Kwanza, Kenya mokwongo, mano e nying ma giluongore coalition margi, Kenya Kwanza. Maendi e sama koro Nyasaye bende oketogi tesre mondo ging'e matut maiye momiyo ne gikawo nying mar Kenya Kwanza no. Kenya mokwongo. Koro giwacho ni ne mar interest, ne ber mar piny, an Ruto, an Gachagua, an Wetangula, gi wajumbe duto, wawacho ni wadog e debe. Mondo jopiny omiwa mandate ma fresh, kata gimi ng'at machielo mandate ma fresh. Koyombo, kendo ibo neno ka ji odhi yiero no, en yiero ma Kenya ka ji bo mana dhi e campaign. To outcome mar yiero no ji te bro yie. Ma kata ka en Ruto emoyombo, to kendo tula mineno mang'eny sani tungni ma wan godo e pinyni, bro mana dok piny. Temperatures bro dok piny. Ji te bo wacho ni, nomiwa nafas, wayiero jotendwa, to ero wayiero ng'ama wayiero ni emokawo. Gimomiyo gimiwacho ni en gima pok none adier e piny kaendi. Koro kata seche ma awach ni koro ero yie ni koro gwe tawo. Ida tim, ida ndik jo go ombulu karang'o, dho ngere luongo ni registration. Campaign idwa tim karang'o, to ng'a giri madwa chung'. Joma nyien ma koro sani pod manyo kipande idhi ndik nang'o. Pod biro mana bedo gi lweny. E diere ka e, ng'ama dhi mako piny. Nikech nitiere jomoko ma be liekonwa ka ni samoro jo jeshi ema koro dhi donjo. Onge piny ma jeshi osega mako manoduogo nyak. Ka gimako to okethore. Ing'eyo ni anyis nakoni ni wan gi institutions. Dong wan gi judiciary. Nitie chief justice ni kanyo. Wantiere gi civil service. Nitie ng'ama ochung' ne civil service no. Wan gi jolweny. Wan gi polise. Institutions madongo, main institutions mag sirikal nitie. Kobet ni jogi onge, heads mag institutions gi nyalo romo kumoro achiel. Nikech gin ema gin gi mandate mag timo gik moko ma kata policy mag sirikal okadho kaka. Ginya bet ni gibet gi bura margi. To kaka bura gitayo wachni. Ok ni ng'at achiel. Koro gibet gi council margi ni wan ema wadhi tayo Kenya, waduok Kenya e yiero mar jopiny. To gima kendo adwa wacho en niya, ing'e ni kata gimomiyo ok adwa ni ng'ato owach ni nyaka tim mana kaka katiba owacho ni. Samoro osegabedo ni ok ochuno ni Ruto, ni president, deputy mare, speaker, nyaka chieng' ne bedi. Nyalo timre ka gir kiragi, nikech sani ngima mwadake ni, gik moko timre mane pok nonega. Nyalo bet ni kata chieng' moro gin bende, kata kopogore gi ng'anyo, ni gin bende gionge. Wawuondre kata ka gir hawi marach, ne gidhi e wuoth moro to giyudo ajali. Koro gionge ok ginyal tiyo tijgi ni. Ok onyiso ni koro Kenya ji bo wacho ni nikech ji adek gi onge, Kenya ok nyal dhi mbele. Kenya bro manyo middle ground mawacho ni aa, ero jowa mane waparo nyamako tayo Kenya onge, To gino otimore e yo mane ok wang'eyo, yo mapoya, to piny nyaka dhi mbele. Koro ibo neno ka joma head institutions gi biro to bet piny. Nikech institution mi head no en ogaye madhi nigi tung ginene tiendene nyaka e grassroots. Ni watimuru gimoro manya duokwa piyo mapiyo e yo mar yiero jatelo, bedo gi jatelo. To maendi en achiel kuom wechego. Gima ne ok one ni nyalo timre Kenya kae. An akoni ni nasedhi e pap kuma ji wuoye sama ji ng'anyo. Namba mag ji maseneno kawuok tarik 18 dwe mar auchiel, tarik 27 gabich dwe mar auchiel. Namba mar jo Kenya manowuok kadhi e pap Nairobi ka kende, to ne en piny duto, ji owuok kuondegi, kuondegi, kuondegi. En gima ne pok notimre e Kenya kae. Mok inyal wacho ni maendi en, to ng'ama noluongogi bende onge. Minya wacho ni maendi ng'ama otelo ne jogi, mae ng'ama oluongogi ni giwuogi. Jatend piny Kenya ok oyie gi wachno. Jatend piny ok oyie ni Ford Foundation, Ford Foundation bende mago onge. To Ford Foundation be osewacho ni gin ok To gior Ford pesa Foundation moro. ing'e ni kendo kar Ford Foundation kaendi to en mana koro nyiso jatend piny manyo excuses. Nikech kano mokwongo nowach ni en Mount Kenya billionaires ema support gini. Ero wa mano. Mara ni Gachagua. Mara ni jo Russia. Sani koro chopo e Ford Foundation. To Ford Foundation ni kwa ng'iye mos. Ford Foundation osetiyo Kenya ka higni mang'eny. To kendo kata gi sani jok ma Ford Foundation konyo mang'eny kabisa gin sirikal, ginene mag sirikal, apise mag sirikal. Mara nyocha higa mokalo ni jatend Ford Foundation ne ni Kenya ka. Oromo gi Martha Koome, oromo nyaka gi Korir, PS Korir ma Foreign Affairs. Kane Ruto odhi Amerika dwe mokadho cha, achiel kuom jok mane nitiere e budho mane obagne e White House ne en president mar Ford Foundation. Kendo giwacho kaka gidhi tiyo kumoro achiel gi jo Kenya. Koro wawe gik moro wamanyo scapegoat. Wachom achoma wachni tir. Nikech gini kaka medo yware ni, lit ne en ni japiny ema medo hinyre, Kenya ema medo hinyre. Koro Ruto kawa kawa, ochok achoka chir to wach ni ooyo, awinjo wachu. Wamanyuru yo manyalo konyo Kenya. To ka en ni an ema mondo awuogi, uyier ng'at mudwaro, to an bende unyalo consider. To wadhi e debe, ng'ama oyombono mondo omi piny ota pinyni. Mara ka en Ruto no, odhi mbele gi tich. Kendo ibiro yudo ka ji biro yie gi wachno. Po nono ni mano ok otimore, nikech chal ni ng'enyne to mano ok dhi timore. Ok odhi wuok e kom sani nikech wach mar ng'anyo ni endi. Siasa dhi chalo nade mbele ka in kaka isenene? Ang'e ni ma en gima pok ni ji pok noneno, lakini iseneno kaka koro jopiny owuok ma giwuoyo kuonde te. Sani koro giwacho ni gilimo jo county. Gini dhi loko siasa nade mbele ka, kata koro ochopo higa mar 2027? Gima adwa kuongo wacho en niya, an gima osetimre Kenya kani, dak iwinje dhoga kawacho ni gimoro amora ok nyal timre. Sani gimoro amora nyalo timre. Ne pok nonega ka ji omonjo bunge, bodonjo kaka odonjo cha. Ma kata joma ne nie bunge kanyo kata matiyo e bunge go. Kata sama ne jogo osechopo e dho rangach mag bunge, ne nitie joma ne pod wacho ni onge jogo ok nyal donjo ka, wan gi polis moromo. To ji nomuomo, bineno kaka rawera moro matin wacho ka en e chambers ni Mr. Speaker sir, I am here to address you. Mano gima ne pok notimre ka, to notimre. Koro kata mar ni Ruto ok nyal gwe taoni, ok nyal resign. An gima anya wacho ni everything is possible. Kata mano nyalo timore. An awega options kata open. To kadok e penjo mar ariyo mipenjo about kaka siasa dhi bedo Kenya ka. Sani siasa madhi mbele ochakre ni jopiny osedagi siasa machon cha. Sani siasa madhi bet Kenya ka en siasa mar jopiny. Gima ne nyocha anyisi kabiro ka ni iluongo ni people's agenda. Sani siasa wa dhi bedo about people's agenda. Tidhi yier ng'ato kaluwore gi kaka oelewa kaka piny onego bed ni ringo. To jopiny biro keti tesre. Gimiwacho nyaka itim. To sama itimo gino no bende nyaka iwinj duond japiny bitim gima japiny dwaro. Jopiny sani ema nigi teko e lwetgi. Teko owuok e lwet josiasa odhi e lwet jopiny. To ibo neno kata ka wadhi mbele kaendi. Pile wagoga siasa ka kabila, tribe miwuokie ema samoro mi iyudo gine ma ji go kura kaluwore gi kabila ma gintie. To mbele kaendi jo Kenya biro wacho ni rem mwawinjoga ka ng'ato nie telo en rem mok ong'eyo kabila mar ng'ato. En rem mari mar dhano. Koro ji dhi bedo ka wan gi deeper political participation kendo ji biro dhi e kura, kochopo ndalo kura, ji bodhi e kura mang'eny. To kata governors sani matiyo kuonde matiye, ing'e ni template oselos Nairobi ka. Gik moko chakre malo kadok piny. Template moselos Nairobi ni, ibo nene kitiyo kode e counties mang'eny. Ma ka in governor to ok iwinj wach jopiny, ok itim gima jopiny neno, ma in iamua to ok itim consultation, public participation ok make sense ne jopiny. Governors bende dhi yudo ka bet matek. Kata wajumbe, nikech nino ka sani governors bende kata kawuono ng'anyo mang'eny ji no dhi counties mathoth. Mata ma Baringo cha ji nodhi bomonje ba nyaka owuok oko mondo owuo kodgi. To gini dhi timre, dhi bet mae template ma koro bodhi mbele kae. Kata ng'ato kobet mbunge to ng'e ang'eya ni CDF kaka itiyo godo, bursaries kaka idhi chiwi, pes loso ndara kaka idhi chiw e constituency no. Jopiny biro penji kendo dwa ng'eyo ni ng'ama imiyo tender ni to be otiyo tijeno maber, to bende joma imiyo bursary gi gin joma wuok kaendi be giyudo pesa na adier koso imiyo ng'ato pesa to uduogo ukawo. Koro siasa ma Kenya to olokre. To olokre ne mar gero japiny, ok mar gero jasiasa. To sani josiasa ma osebedo ka osebudho ka tayo jopiny. Nikech nyicha aneno gimoro ma pok naneno ga piny kaendi ni jakom Raila Amolo Odinga wacho ni wadhi twak to ji kwero jakom. Ma endi e lokruok manyiso ni koro jotelo machon koro ji ok dwa winjo wachgi koso ang'o matimore. An anya wacho ni lokruok to bet. To ok abi wacho ni jopiny okwedo Raila. Abro wacho ni gima nonyis jakom en mana ni sani winjwa. Kapok ikawo hatua moro, to nyaka ing'e ni en ang'o ma jopiny dwaro. Koro kar dhi manowacho ni odwa timo dialogue no, samoro no, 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 nopusre gi wach kapok osomo dwach jopiny malong'o. To jakom be notimo maber kanowinjo ka jopiny onyise ni kik odhi e dialogue, to nyocha naneno Jumapili ka kane en Nakuru to wacho ni onge dialogue, onge wuoyo ma gidhi wuoyo gi Ruto. To nyiso ni kata koro kwadhi mbele kocha, jakom bende nyaka chak winjo wach jopiny. Nikech backlash manoyudo bang' wacho nodhi e dialogue no, apani kata simb jakom pod olor nyaka sani. Nikech ji nomose mang'eny e simo no. Isetemo gocho ni. Pok ateme. Simo no kata apani sani kigoyo to ok donji nikech jopiny ne monje simbe no kawacho ni to idhi wacho ang'o, idhi wuoyo nade. Wan ok wadwa wach moro amora gi Ruto. Wan wadwaro mana ni mondo Ruto owuogi. Ting'e ni mano oketo piny ka. Emomiyo ka duogi kar Ruto kae. Jogi osewacho ni ok gidwa ng'ato kata mondo owuo kode. Ting'e ni onge ng'ama nigi stature e Kenya ka gi sani machal gi mar jakom. King'iyo ni ng'ama osebedo gi political sway motegno, onge ng'ama nigo malo jakom. Ka koro mano e ng'at maduong' mun godo, senior most citizen mun godo, to jopiny osekwede bowinjo. Koro dok kidok kibiro piny e bwoye ka, ng'a minyalo wacho kendo manyalo wuok kata ni chung' malo bawach ni an ema adwa dhi wuoyo gi Ruto or an ema adwa ni watim kamae. Jopiny osewacho ni wan ok wadwa wach moro amora gi Ruto. Koro en Ruto en owuon mondo ne. In fact ng'ama nyiso Ruto wach ni onge. En gima onego bed ni en owuon gi chunye. Ni kuma gini ochope ni, to piny ok nyal bedo, ok nyal riemb kaka iriembe sani ni. Ni piny en week ka week ji nie ndara. Ting'e ni joma nie ndara gi, kik kata ng'ato par ni chunygi biro tho. An kana adhi e pap, nawinjo ka nyithindo go wuoyo giwacho ni wan mae tich mwatiyo. An aonge tich, gima timo e ot bende en mana nindo. Kawuok adhi kwa ng'ato mandas godhiambo acham. Koro sani ayudo tich. Abiro arigo gi polis ka, tabet gi rawere wetena, wang'ere. E iye kanyo be moko kuomgi wacho ni waloso nyaka content. Gidhi godo e YouTube. Ibo chulgi e pesa moro matin. Tidhi los gini nang'o okil ka onge twak. Nikech no. Ing'e twak no onego bed ni chakore wuok tich nyaka ngeso. Pok ochakore ng'ama osewuoyo kuome bende onge. Twak cha ok nyal timre e gima koni. Ka jakom wuon, I mean, ma wawuoyo kuom Raila Odinga, ok ng'ato ang'ata. Ma ok kata Willis Otieno, ma wawuoyo kuom Raila Odinga. Ema jopiny osekwero ni kik idhi wuo gi Ruto. To kidhi to nitie consequences. Ing'e ni nitie jomoko ma bende korka ODM koni kata Azimio mabiro jakom mondo odhi owuo gi Ruto. Gin giwegi pok giwinjore nikech Martha Karua Ka Martha Karua odagi, Kalonzo odagi, Eugene odagi. Koro nitie jomoko, nitie jotelo moko bende iye kanyo matindo gi mawacho ni wadhi wawuo. To gima nyaka ji ng'e ni wuoyo moro amora ma gidhi timo gi Ruto dhi bedo gi consequences mage. Nikech sama idhi wuoyo gi Ruto to jopiny to osedagi wachno. Jopiny gi ok bi winji kaka ne giwinji ga mbele kocha cha. To rach matimore gi sirikand Ruto ni, koro chilo no dhi mienre kuomi. Ibo ng'iu ni un e joma winjo maber to jopiny to hinyre. Oloyo gimoro kamae, An anyalo wacho ni gimoro ka ok ielewa kuma oaye, ma chalo yamo. Yamo makutho. Joluo moko nyalo wacho ni juogi kata nyawawa. King'e nyawawa. Ma chal nyawawa moro momako piny. En juogi moro momako piny bomiyo jopiny teko, omiyogi mijing'o mar wuok ma kata ng'ama luongogi ok onge. Ma gima koki elewae to lo ibed thenge mondi iwe oring its course. To kokidwa bende mano tinyalo dhi tibet kode tiringo kode kumodhiyeno. To kik item ni in iwuok ni idhi temo tamo gini yamo ni ringo kaka oringo ni. Kok inyal ringo kode to bed thenge iwe oringo dhi ibo duogo bang'e. But kitemo bloke nitemo tame ni kik odhi kaka odhi no en gima nyalo hinyi. To gini ka jakom ok owinjo wach mar jopinyni to odhi hinye kata en owuon politically. Ma en apaka mok geng'. Ma en apaka. Ma muomo. Ma en apaka miringo go, ride the wave with it. Kok inyal ringo kode, ti bed thenge. Bed thenge To okadhi. kichomri kode tir kama e. Jakom oseloso duonde Kenya ka, kendo en gi respect gi stature maduong' ma ok de mora ni onyalo lose stature no. Nikech jomoko wacho ni odhi owuo gi Ruto. Ruto ema ne nie telo kanyo ndalo mane ota sirikande no, Gachagua ne bane ji wach ni gin shareholders. Jakom ne giluongo ni ng'ama wiye rach. Giwe wich rajwa ni, wabed godo kom wabete gi Gen Z ni. Wang'i ka gini ringo. Kuma ang' ochopie, kidwaro mondo koro okony Kenya, to jakom nyalo wuok ka koro duonde mane en godo cha ok otiyogo. Nikech gima be wacho maendi en niya, ing'e ni e piny ka piny, nyaka bede jok miluongo ni nigi duond mariek manyalo sway direction moro. To ka isechopo e level no, mano e level ma jakom osechope, en ng'ama nigi duond ma iwinjo gi ji mang'eny. Duond no ok onego ti kode mayot. En duond mokano. Itiyo kode mana sama koro idwaro ni kaw direction moro maber. To gi gini sani kama entiere ni, ok apar kosechopo point ma duond jakom inyalo onego tigo. Penjo mane ipenja ni kapo ni ji adek gi te onge to piny dhi nade? Wawach ni institutions ji mane institutions gi te obet piny giloso migawo margi ni gidwa temo kaka iduoko ji e yiero. Jakom kawuoyo kara en sechego to wacho ni waweuru jogo mondo ota piny ji odhi e yiero. En gima ji biro winjo te. Nikech nokone ni ochung' marach gi ji sama ne gini ringo. Koro nyaka wa protect duondni. Duondni kik ti kode mayot. Ni en ikawe akawa itere e chiro, chiro mar godhiambo cha. Kar mondo urit chieng' chiro maduong' Kibuye Jumapil. Un udhi mana kode chiro mar gine abedo ma godhiambo cha. Duol machielo mantiere en od bura. Be in gi geno ni jood bura gi nyalo konyo jopiny? Nikech gin to ginyalo chako ma giwach ni jatend piny koro onego owuogi e gima dho ngere luongo ni impeachment. Koro wan ema wamiyo mondo owuogi. Ing'eyo Gigo kura, nusu gigo kura te kaka. Jood bura ne nyalo timo gini. To shida mwan godo gi od bura mwan godo kawuono ni, kama ne wachni otuchgo, ma koro giwa wabedo kuma wabede ni, nochakre mana e od bura. Nikech finance bill mane ji dage ni, ji nodhi e od bura, bochiwo maoni maggi. Bonyiso od bura ni, kik ukadh chikni. In fact, atamalo 99, 99% mag jok manodhi e mbele od bura, nowacho ni chikni rach kik ukadhi. To jood bura ne bane ji wach. Mano gima ok nyalre, wan wadhi kadho. Ok wabi winjo wachuno. Unya wacho gik moko amoka lakini ma to nyaka wakadh. To Ruto chung' Meru kucho nyisogi ni kadhuru gino mapiyo piyo kabisa kendo ok adwa winjo ng'ato ni kendo go no. To ne gikadhe. To mano emomiyo od bura nomonji ba ji nomuome. Koro jopiny gi sani osekawo teko mar od bura nie lwetgi. Parliament osebedo breached. Onge gimoro ma parliament ma Kenya sani nyalo timo ma ji nyalo winjo. Mana kapo ni gin giwegi gibiro gi duol moro ma bipartisan moriwo jo ODM gi jo Azimio, I mean jo Azimio gi jo Kenya Kwanza. Gibiro gi bipartisan ba gibet piny to bo gibet kata ndalo ariyo odiochieng' achiel gibet piny to giwacho ni wan waneno ni piny ni kuma odhiye ni dhi marach wawinjo jowak mar jopiny wadwa biro gi motion mar golo Ruto. Titime as a bipartisan approach. Mano dipo ka ji owinjogi. To ni kapod gibet piny ni idhi goye kura kaka igoye ga Kenya Kwanza gi Azimio mapile cha, to kata od bura ng'ama bo winjo onge. The only way ma ginyalo redeem image margi en ni ka inyalo yudo ei od bura ka joma wuok ka Kenya Kwanza moko wuok ODM o Azimio Biro to wacho ni wawinjore kaka kumoro achiel ni mondo wares pinyni, wakwa Ruto mondo owe tich. Ji odog e yiero. Ka mano otamre, to ginya kelo impeachment motion mar gole. Mano kendo inyalo yudo ka jopiny nyalo winjogi. Okay. Wang'eyo ni jopiny wacho nang'o e 2 3 6 0 0 ka Trevor ma Harrison kawuok Homa Bay Suba South constituency Ruto gi, gi Karoli to dhiyo nikech tich osetamogi. Okay. Trevor mosna wakili nyise ni oromo telo nikech Kenya sani koro ochopo kuma dware jogo jog matindo kendo mariek ka en. Ma Otiza wuod Uyoma kan Kisumu Nyalenda erokamano ahinya. Marolin kani Rongo Wacho ni ker nyalo mana gwe tawo nikech mar jopiny ema nigi teko mar yie mar yiero to kendo dagi dagi margi remember ni e weche go te jopiny ema nigi teko to kendo katiba miparo no ni e bwo jopiny. Okay. Aneno ka ji te wacho ka ni nigo mbaka maber apa ni nitie joma ioro ka Ah, ah, nyisi ni go campaign. Aneno ka ji wacho ni Jogi openj ok ni aoro. to Ji in winjo ipango gini. nang'o? Jopiny gi riek. Jopiny gi tinde riek. Jopiny jomosomo. Jokenya gi wang'gi oseyawore. Aneno ka wacho ni oimore Trevor kod Willis. Parliament iyawo karang'o? To be idhi yawe nang'o? Ma ma Lei wuod Awasi. Okay. Koro wach moro nitiere kama timore okil. Obila tiyo gi teko mang'eny. Kawuono ne gigo nyaka jafwambo risasi e tiende jafwambo matiyo Nakuru manie osiptal seche ma wuoyeni. Ji madhi ang'wen sani nyaka bed ni osetho. Duol mochung' ne ratiro mar oganda miluongo ni KNCHR wacho ni ji 50 osenegi nyaka ne wach ng'anyo ni chakre. To nwaneno ka jatend obila Koome to gwe tawo. Ang'o omiyo jatelo nyalo gwe tawo to pod obila tiyo mana gi teko marach? Ang'o ma koro nyaka timre sani mondo mi obila ochak tiyo kaluwore gi katiba? Nikech kata jatendgi oseriembi to pod gin mana kaka ne gin cha. Mokwongo adwa wacho ni agone mos ne joma ohinyore gi familia mag joma owito ngimagi e ng'anyoni. To gin jok ma ohinyore kuom onge makosa ma gitimo. Ng'ato otemo dak kaka chik dwa nodagi. Owuok kata nodhi e ng'anyo to chik ema oyie ni odhi e ng'anyono. To polis to biro to goye bunde. Naneno kata nyathi moro matin mogo bunde kawuono, nyathi skul, ogo bunde e tiende, nyathi mane dhi mana skul. Jafwambo mane tiyo mana tije, ogo bunde. Ero hawi maber wageno ni gino ok bi hinye marach. To ogoye bunde kotimo mana tije, gimotimo marach onge. En okelo mana wach mar gima timre. Koro gima nyaka warang kaka jo Kenya en ni polis osekawo katiba miwacho ni walucha boketo kande penge. En ok oti gi katiba no. En otiyo gi chik mar bunde. Ang' udhi nade ni piny dhi mbele ka ng'ato osewe katiba oketo thenge, un to inyiso un dhi ti gi katiba. Katiba no be kitemo tiyo godo tigoyi bunde. Polis nyaka ng'i to ma wacho kaka okil. Nek ma ginego godo ji sani ni ok bi dhi ma ok ochuli. Tibiro chule e yo ma kamae. Nyaka chieng' gidhi e doho ba giduok wachno. Kata kome mane osegwe tawo cha, mare pok orumo. Okinde osechako choko evidence Kenya ka, ma ng'ato ang'ata man gi evidence mantie, ichoko gi kumoro achiel. To wabro donjo negi Kenya ka, wabro donjo negi ICC, kendo wabro manyo pinje moko. Nitie pinje man gi gima iluongo ni universal jurisdiction. Ma gin giwacho ni tek ni ng'ato neko e yo moro ma onego dhano e yo moro ma ok ber. Kata ng'ano ok japinywa, kata nekno ok otimre e pinywa, to wan wa value ngima dhano, wanyalo winjo kesno. Mano e kes mane ndalo moko jomoko donjo ne godo Kagame e piny mar Ufaransa. To mano en e kes ma be nodonjne godo ng'ama ne jatelo mar Chile, Pinochet, e piny mar England. Koro jok matimo gigi ni, kochakre gi Koome gi ofisa mane commanders Bungei, wadhi nyaka Kindiki mosewuok, nikech magi e joma nigi greatest higher responsibility. Kata mana Ruto wuon, Ruto nosedhi ga ICC. Kik opar ni gini kaka omedo dhini, obo rumo ne maber. Ong'e ni gini sama gimedo nego jopinyni, to evidence madhiro gini mondo obed malo makoro odhi bet inyalo winje piny mopogore gi Kenya ka, medore. Gini nya chopo e ICC kok otang'. To kata ok ochopo e ICC, odhi chopo e doho ma Kenya ka. To kata ok ochopo e doho ma Kenya ka, odhi chopo e doho moro e piny mar Uingereza, mar Europe. Obed Spain, obed Belgium, obed France. Wasetimo scanning mag pinje man gi universal jurisdiction. To mano en kuma ibiro mana winjo ni chieng' moro warrant of arrest osewuok. Ni wan wadwaro mondo umaknwa Ruto, umaknwa Koome, umaknwa Kindiki, ukel e doho ka mondo odwok dwaro ginenegi. To warrants go ok bi gol nyaka chieng' gidhi e doho no. Pinochet ne nigi warrants. To warrants mag Pinochet ne gin 18 years old by the time mane imako Pinochet. Higni 18 nosekadho chakre chieng' mane chiw warrants go. Nomake botweye. Nogole mana e jela ka koro oromo nochiegni tho. Odhi otho thurgi. Koro mano ema wacho ni sama in e ofis sirikal, we tiyo gi piny e yo marach. We nego jogi. Nikech gigi samoro inyalo paro ni kawuono inego ji, otieno oromoni, ni kiny be odiochieng' manyien. Kiny be ichako inego ng'at machielo, otieno oromoni. Chieng' gigi bro choponi. Gigi bro chopo kuma koro bro maki. Koome sani kata kiromo kode, oonge gi security mar en godo nyocha ka. En mana wik achiel pok orumo. Sani en fair game. Eh? Wadwa ringo kode e court kae ni bine. Sama wuoyo kodi ni, Yobe mane en commanding officer ma Kisumo ndalo mane inego Baby Pendo. An kode e court kawuono. Jaduong' naneno e court kae, ose retire kata ka police. Ka ywak, osa court ni kik yie mondo obed e bao ocham plea. Wan bo warakore kode. Ni Yobe nyaka icham plea. Nyathiwa ma ja dweche 2 nineg, polise mane nie bwoyi nonegi. Nonege. To nokitimo gimoro amora. Manyiso ni in ema in responsible. Koro kata joma tindo maneno ka timo gigini, kata kok wang'e ni en polis mane mane ogo bunde cha, to lakini wang'e commander mar unit no. Commanders gi ema wabiro nyiso ni wan watero e doho. Nyaka ung'e ni sama uoro polis odhi e pap, tunyiso gi ni gitim policing e yo maluoro ngima mar dhano. To gi yo ma chik bende wacho. Kok utimo mano, kok en kawuono to kiny, wabo rakre kodu e doho. Okay. Erokamano ahinya okil kuom miwa sechegi. Erokamano. Sa koro ma wang'wa mano Willis Otieno kendo okil kendo en jalup jatend Safina Party. Nitie joma openjo ni Safina upango nang'o ka lakini koro ma sa mar campaign. Sa to en campaign, wabo wuoyo ndalo campaign koromo. Eh? Sani wawero mana piki piki ponki. Erokamano. Wae chenro marwa mar duol gi kanyo. Erokamano ahinya kuom jogo mooronwa ote. Wabiro nenore kendo sa 3 ka Nyasaye oyie. Anto nyinga Trevor Ombija. Janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere sa 3. Erokamano.